monda neni to piny ni nade. Piny oloko koso nango. Iro kamano. Odhigo ground koso winjo gini ground wachango. Adhigo ground to ba winjo ni ground wachango wanene ni yamotero ka. Iro kamano. Charles Oyaore. Iro kamano maduong' ahinya. Nyakore Ramogi ma okwongo ago iro kamano ne team mar Ramogi FM, gi Ramogi TV, gi johera duto te mag stesen mar Ramogi FM kod Ramogi TV manyo yudo thuolo mar konyo Oguyo the 5th e kinde mano koda mamagi mano mama Martha Owiti dala mar Nyakache. Wago iro kamano maduong' ahinya e kinde mabende kod familia no dhi nyime kod kuyo podi kaloro koda tho mar mamagi. Watimo mos makende podi kaachiel kod jogo duto mabende wito wede kod osiepe. Mano en chopo ndiko mar Jehova Nyasaye. Charles, ka wachako kodi lieknwa ni to ka wachako jumani gi juma ne orumo cha mane maber ni mane marach ni? Erokamano ariwora kodi e duoko erokamano ne wende anyuola gosiepe johera mag Ramogi Radio, Ramogi TV manyo jo sirowae kopo mar min Felix e gweng' ma Kodum moro e Nyakache. Erokamano mathoth ahinya nyogi tuk karomgi osiepe en ngima pani nyo yangore maler ahinya ok anyal kwano ji te moro ka moro to erokamano mathoth. Of course nitie jok manyo adhi ane Oguyo mawinjoga en gima ber waduoko erokamano sama bondo lwar kuomi to jigore kuomi kamano en gima duong'. Mar ariyo Victor manyo omako pacha ahinya en ang'eni Roslyn Bebro wuoye en kwan mar jok ma yudo tuo mar COVID masani koro medore. En gima oseyangore maler maliw ni gini oseduogo en kodwa kendo bedo ni ji koro chal ka gima dhi ka ng'iyo kode. Iwachoga ni ng'iyo kela chaya ta chaya no kela jema miyo sani koro kendo wach thoe ma ji ndulore ni kendo dwa ng'eny mokalo ka wach ni COVID ema negogi to oking'eyo nikech komedore gi futo mar yamo e kor lwasi ma bende kelo miya thung'a bende medore. Amedo mana paro ne jowa ni kikwa bed joma yulo pod wachunga motegno e lweny ni. Nya neno ka giko dira ni nyan kuonde ariyo mopogore tayudo ka kuom ji chiegni madhi mana 4,000 joma norwako mask ka ng'eny to ji 10. Koro ing'eni biro kela jema to ji biro wacho ni nang'o kung'iswa kikwa pedha ming nongao jothurwa korona nitie kwan medore kendo nyaka watang' mane gima nomaka ahinya to mano mora Victor. Chieng' tich abich godhiambo kar sa 12 mar odhiambo ne ane chuny boma ma Homa Bay ka stage ka Chiko Stadium yo madhi Sofia to kweth masiro Mheshimiwa Gladys Wanga ne nie bath ndara konchiel ka giwer gi dho malo gi miel gi gobul gi pako jachung' margi. Koro wakalo ka wasekalo Sofia ka wachiko kona Kodoyo to wachako romo gi kweth moro ka koro bire town kendo nie bath ndara komachielo ka wer to gobul to miel to pako jahera margi en Dr. Evans Kidero. Ma wacho mani mayo ji dhi gore kama lich manadere kech ne gichiegni romo. Koro aringo piyo mondo kik lweny yuda hindi dhano luoro remo ka chopo tagocho ne Ali abich ni to Ali jiogore Homa Bay openya ni kanye nang'ise dapimo ne to mano tinde kawaida giromoga to gipieme miel gi wer gi chuoruok ojiro to ka piny imore to ng'ato dok eod naneno ka en gima ber. Aparo ni macha ranyisi maber en ranyisi mar lony e siasa. Pak ruadhi apak ruadha ka waromo ji chuore achuo jiro ji piem mane miel ji piem mana to thum ng'agiri mayuak matek malo thum ng'agiri man gi sound system mapek malo mar wadgi to ji tieka to dhi maonge gorruok onge chwero remo. Aparo ni mano ne en ranyisi maber ka wanyalo go siasa bilano. Aparo ni nya konyowa moloyo mar ni ka supporters mag ng'ane oromo gi supporters mag ng'ane to remo to gi makoro nosieko kogwen makawuono tho mar Migosi William Kamoti ma en jaod bura mar Abai jachung' mar duond bura mar ODM manyotimore otieno manyoro en wach malit mokalo. Iwacho ni nyotho banka nyose aka IEBC ma IEBC osepuodhe en koro rito ma tarik 8. Omiyo ang'iso jothurwa ni piny kaka idakie dakika achiel ma Nyasaye omino kik imilri kode.
Erokamano. Roslyn. Amba chako mana kar mjumbe mane owewano Marabai ogo mos ne jo constituency Marabai kata jo Kilifi County ni en gima lit kabisa ni kane osekelo karatese ne makoro nosetieko teko wewa wach to mar dhano tok dinge ng'ato ka ng'ato kia sama mare bro chopo to ka wuok e mana to madhi eten mana gima Charles owacho mar covid kineno ndalo mosekadha pa ni ndalo 2 koro cases ma covid osedhi malo manyiso ni jowa nyaka ng'e kaka giritore. Chieng' ngeso ne kuom sample manokaw mokadho 2,000 ne ji 127 manoyud gi tuo. Nairobi ka kende joma ne nigi tuo na ne 100,202. Manyiso ni king'iyo statistics mago ji abich ilocho ni 5% mar jok manopim. Ting'eni mani ng'eni koro kadho nyaka kama statistics moket mar WHO mane wacho ni kiseneno kukadho 5% no to manyiso ni un kama ok ber. Jok moko nyalo wacho ni sani ok warach ahinya nikech ji kawo vaccine kendo yudo ka positivity rate ni piny, lakini mano konyiso ni nyaka wawere, nyaka wane kaka wadok sani koro nyaka wadog rock mask kendo wa keep distance kech ka nyoro campaign period no chako manyiso ni ji sani dwa dhi e pap timo campaign to waritore nade kapok yudo chanjo, kapok yudo vaccine. Akwayo mana jowani mondo timang'owa one kaka ginyalo yudo vaccine no, to kata kiseyudo ok ng'ato wacho ni tuo kinyal yudo. Jolony ma dakteche no wacho ni kata kichiemo winjo ka in gi homa matin nyalo nyiso ni covid no oyudi. Nitie jok moko moyudo to kogoyi matek nikech ni iseyudo covid vaccine michak yudo nyaka booster, lakini nyaka wane kaka watimo ang'owa waritore. Mogik tagone Nyasaye erokamano, koth ng'eno osenene koduogo koth osebet ka chwe mana kwayo mana jowani to koth ni sama chwe ni titimo ang'o, ipidho yien kosipuro nikech nchi neno ka wasiko ka wayuak ni koth nchok chwe kata dala kana antie ne koth ochwe ma nyiso mama wagene ni to tomato koro en hawi koro paro ni kapod koth chwe dala idhi gi gweth dala koro paro ni kaka na dhino mane en koth monego wapidh go yien kendo wapur godo. Erokamano. An mana kod kwayo ne joma koro futo mareme kod lwasi kod agricultural extension officers e counties ma Kaluo konyoru jopur ng'ado rieko ma bende nyalo konyowa komo kothe moko ma samoro nyalo nyak piyo kalo koda koth ma bende kori lieko ni ok odhi bedo moromo mak mano dhi bedo matin mokalo nikech ang'eyo ni chakiga ni kamoro osebago jopur mang'eny mokalo. Bende riwre gi jowete wae wach mar gopore wach mar COVID-19. Jatend piny Kenya nyoro kanye loso State House ne otemo jiwo ni oganda nyaka koro wuog oko oyud chanjo kaachiel kod machielo miluongo ni mar jiwo cha miluongo ni booster dose cha. Luro manitiere ni chanjo thoth mokalo kendo sirikal wacho ni kwan joma nok kende ema wuok oko kawo chanjo mar COVID-19. To mopogore kod mano gin thoe manyo neno tot Elgeyo Marakwet County mag nyithindo matindo chal mar arita mar ok ber. To mogik tik chieng' Friday jama nobedo e kind Kisumu kidhi Ahero nikech weche mag siasa jokama aparo ni kendo sakoro chopo mar mondo mi koro one kaka onyalo konyore nikech ndara en gima oriwo ji mang'eny mokalo. Samoro ng'ato ne tuo tilawo kod od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga to yudo ka siasa kore komoko rally mapek ahinya e chuny ndara tir mokelo dhungruok ma nyamburko. Be en gima kare kaw kamano? Victor kacha ting'eni kata kiwacho an penjo mana penjora kech anta nene yudo ka arabuor na ne liel moro okabonyo iko sangena moro Denis Omedo to aneno ma ko chaka gidore matin bang'e odhi nyaka chiegni saa 6. Penjo na en ni wan gi apisa mag obila mag traffic sama jogi chungo lori e chuny ndara koro go campaign gin kanye dak wasewinje ni ng'ato ng'ama kama nikech ka president nogolo chik chien kacha to wacho ni ng'at moyud ko omulo reru ma Mombasa ni ibiro mako kendo ibiro donjo ne do gi ketho mar rocho uchumi economic crime. Ng'at ma ochungo ng'at moketo campaign e chuny ndara oketho register mochungo weche mag ohala kuom chiegni seche 6
johala ok nyal tero mwandu gi mwandu koro kethore. Kawane ng'at mano agi rech yo usenge kucho koro kalo Kisumo kabiro Nairobi, dong rech okethore yo. Kawane na jok mane tero alot e chiro kata jok mane kawo ogolo mwandu Kisumo kelo koni, dong mago kethore. Kata ma nyithi skul nikech kawane na kata na nyithi skul nikech maber ni noyudo ka nyithindo ni osechako mid-term. Aparo ni macha onego ng'i kaka ketho uchumi en economic crime. Onego beni by kokayo sani wasewinjo ni ng'ama kama no maki kaluwore gi bedo ni jok miwacho ni jogi mondo koro dhi opuodhre ni anto no ka chungo gari e ndara kara ng'iswa joma no chungo gari e ndara nikech ne gikok gi nyingi. Erokamano. So aparo ni macha to ken gima ber ahinya. Mana kamano nyakoro mwejo chaka gi kanyo e okinyi ma kawuono chenro mari mar kaka wanene IBC gikone korno landa yango de chengo no mabende chenro mar campaign chakore nyoro kendo obro dhi nyime ka ji pok odhi e yiero seche 48 kaloro kod dwaro mar chik nyakoro mwejo ma en kinde ma koro jo siasa dhi nyime kod uso sera margi kato bedo ni moko kuom jopiny osebedo ka bedo kata yore rombe mopogore mak mani jo siasa giwegi wacho ni oyo ni wan osebedo mana ka wamoso jopiny ok go campaign tiende nang'o jo mamoko bende ma oganda luo ne wacho ni chal ka gima koro oseyaw negi chenro mar yuko jamna ka IBC dhi nyime kod chenro mar puodho jochung' mopogore owinjo nena kaka weche osebedo ka chalo e okinyi ma kawuono kalo koda report mane wayudo kuom reporter mekwa. We thank God to have been the first ones to present our papers to IBC. The process has been tough and it's not yet over. For us, we feel lucky, much as today there was some few shortcomings in regard to some paperwork that were not complete. And as well, we also need to fill up some bit of signatures and ID copies. But it's doable. For us, we are excited. We have been given a second chance. The chair was very clear that they are here up to 6. So all we need to do is to rectify what the shortcoming. Justus Juma mar duond bura mar Justice and Freedom ne onyisi mondo bi odog bang' rem chiwo kwan moromo mag joma sire lwedo kaka chike mag IBC dwaro. I would have expected a communication from IBC to inform me if the electronic version that they're having are not in tandem with the hard copy that we gave them. I think that is not on our side. You can forgive us on that, but we will provide them to them since they are there. Charles ose mana chakore. Yani campaign ko kadwa chako. Kadwa chako. Yeah, donga ni campaign dhimbe. Campaign no chako nyoro. No, gichik. No chako nyoro. Anyway, nitire chik gi tim. That's on a light note. Na wacho ka chien kacha Victor. Ngeni gigi be wawacho gi to samoro ji seyo gi to giduogi lokre tim. Na wacho ni ngeni ji ne ywak chien kacha. Ng'ane na migosi William Ruto koro landa yanga no ochwalo weche duto te mag campaign mare kogolo pare ma Karen koro kelo gi log tich mar UDA nikech chakre sani koro chik mar campaign tiyo ji tang chon chien kacha ngeni nyocha no kinyal donjo ne ng'ato nikech idhi donjo ne emomiyo kane ji go koko kata mana ng'ane nyalo lobura mayot malich en mani koro en mani bro wach ni okawo mtok CDF okete picha ng'ato to jok manyocha ne timo timbe moko ma galagala chien kacha mopogore gi chik to sani koro ni matek. Inyalo paro constituency gi Roslyn higa 17 ka migosi Agustino Neto Adhola ne IBC otamo ni ok nyal chung e yiero ma higa 17 nikech noyude gi makosa mar keto picha migosi Raila Odinga gi kido colors mag duond bura mar migosi Raila Odinga e posta mage gi campaign e thuolo ma chiko yaw ne campaign chien kacha ne nyalo timo man to chakre tarik 29 chakre nyoro sani ji dhi hinyore joma neno ka dhi hinyore ahinya gin jomochung independent kech jomochung gi duond buche mamoko ka en duond bura manie Kenya Kwanza tinyalo yudo koketo picha William Ruto mano tok peka ahinya jomochung gi duond bura manie Azimio ibro yudo koketo picha migosi Raila Odinga mano ok pek kech obro wacho ni mae jachung marwa chamana ni riwruok masire to jok mochung independent to ni matek jomochung independent manie gwenge ma migosi William Ruto nigi mbi dhi bedo mayot ahinya
mondo mi ng'ato dhi odonje doho matame chung nikech picha William Ruto e posta mare. Kamano bende jomochung independent e gwenge ma duond bura mar ODM otegno kata ma ji okawo ni Azimio otegno, mokawo picha migosi Raila Odinga mokete posta gi, mokete geche gi, gidhi yudore kama tek. So okoyot ahinya, omiyo siasa kor ka dwa chako nikech koro sani koro in kendi. Iwacho ni everyone for himself and God for us all. To matek moloyo en ka koro chien kacha manyo chal kamacha gi pesa gi koko gang'o. Kama wachiko ni chal ni dweche adek gi ok dhi bedo mayot ahinya. An gima pod ang'iso ng'ato ka ng'ato japiny ma ok ochung', kik wi wil ni josiasa ni e tijgi. Omanyo tich mobiro chamo samo tiyoni. In bende thiye tiji mokwongo. Ka in japuonj, puonj mokwongo. Ka in japur, pur mokwongo. Nikech sama jasiasa biro chiemo, kose yudo tije, to in ibiro bedo ni nokikome wang'sa, nokidoye wang'sa, nokidhie tich ka in ng'at mondiki ketho tich, biro bedo matek. Kech kata obed mana mjumbe, to johera mage 200 riembe tich nikech nyocha campaign kode sa tich. Ok doyud negi tich te. Koro an akwayo mana jothurwa. Siasa to nyaka wabedie involved, nikech en kaka ipogo mwandu sama ipoge gi ng'ama poge. Nyaka ok wanyal weyo ma ok wadonje. To tim gima kare mana kaka Muma wacho, sama kare kaka uwinjore. Ka in japur, dhi pur. Kik ikaw seche te odiochieng' mangima ni koro iringo gi josiasa. Ka in jo ohala, loko ohandi matin, idonjie gine matin. Dong nitie ohala moko motero gi siasa masani. Samoro an gi track mara, an gi track manager mang'iyo na nyamburko moro poro sound system. An gi joge na moko mano ohala. Koro jo moko ma in kidi mar keyo ne jo moko ma otime kaka ohala. Mano ohala. Erokamano. Roslyn, chal ka gima chik to ler ndi to IBC nyocha oywak kani gionge kod oteko nikech Elections Act ginene Election Offences Act mos ni thothne sani koro ni elo DCI. Okapani mane manitiere apani kisewinjo gima IBC kata jok motegre gi wach mar elections osebet kawacho. Ing'eni king'iyo Elections Offences Act onego beni en lwet mar DCI gi EACC. Ma nyiso ni DPP, Director Public Prosecutions, emonego beni puodho to wacho no timang'owa uter cases gi court. IBC nigi oteku kar Electoral Code of Conduct. To kar Electoral Code of Conduct ni iwacho ni ochakore sama koro campaign period osedonjo. Kaka koro wacho ni koro nyoro ne campaigns koro chakre officially nyaka tarik 6 dwe mar 8. Manyiso ni koro sani ema koro IBC nyalo luongo ng'ato kata nyalo tamo ng'ato timang'owa die kura. Kata ka koro sani wacho ni kata ntiere campaign motimre ma ji ogore, ji ohinyre, koro mano ginyalo luongo ng'ama chung'. Nikech koro sani neno ka chakre nyoro ne gichako clear ji aspirants koro yudo oteku mar bedo candidates. Koro sani ma koro gimoro amora motimore ginyalo tiyo gi mano mana kaka neno Charles ne wacho ni kata Adhola mane chung' Rarieda ne ochung' nikech weche makamago. Koro nitiere iwacho ni kata Elections Offences Act no be nitiere fuok mantiere iye momiyo poko bedo minyalo tigo motegno kabisa. To mage gik manineno kata DPP Nurdin Haji ne kwayo wajumbe ni mondo ne kaka nyalo tego chikno mondo mi ginyalo yudo kaka giluwo ji nikech ing'eni kanyo ema kata NCIC be nyalo tiyo gi mano ero ema ineno kosebet kowacho wach hate speech mawacho ni tang'o momiyo iwinjo ni ng'ato yenyo kose yenyo to notere gine e doho to kochopo e doho to onge kes kanyo keso owen nikech iyudo ka nitiere chike moko ma mondo iluw ma mondo iyud kaka imako ng'ato tek kabisa nikech nitiere gimiluongo ni Evidence Act. Evidence Act ni wacho ni ka Charles no dhi e Generali mo yenyo kuro mo wuoyo marach
to nyaka wayude witnesses mabro biro mawacho ni wan ne wantiere kachacha ne waneno Charles to gik mane Charles owachogi adieri makende mar gima notimore. Koro an ok anyal kawo video kata mar media mane media tiyo godo to wakelo to wacho ni koro mane en evidence mwatimo nade mwatere court. Emomiyo neno ka wajumbe gi ng'eny gi osebet ka wuoyo marach timang'o tiyudo ka cases gi ng'eny gi onge kuma dhiye nikech onge jasaidi mabro wuok mawacho ni an nantiere kachacha sama ne gimoro timre kata wan jofwambo gi keyo ok anya dhi nadhi e doho ni koro acho ni adhi chiwo neno ni nantie kachacha ane mana neno kaka no wuoyo kata yoro negi clip ni mai gima no wacho kata oro negi mana clip mawacho ni kama kaka no wuoyo nikech kata mane do kanyo clips go beniga gi weche gi wach mar admissibility cha jo NCIC duol mochung' ne achiel mar oganda nyocha ne wacho ni giseng'iewo masinde mamagi magibiro orogo jogegi koro ing'e ni mano to opogore tanyalo paro kar dho Roslyn kanyo Victor wach pod mana mari Roslyn kinde moro ng'ato nomaki e ndara okil moro nomaki but sach 4 ni oringo ng'we airititi over speed koro kotere kot molo to owacho ni dang' ang'e nade ka mashindu mupimo go gin ng'wech na marach kelura ne certificate mar service manutimo ne machino mondo wang'e ni notim ne service pogi karama koro kata mana neno mitero mag duol momaki e kanda video gi e nyim doho gi jamiyo bura bedo matek mokalo chik mar evidence gi data cha mane temo yaro wach mar kadipo ni wanyalo video evidence kata audio evidence inadmissible e court Maria Lobura lerne poko oyangore e lela ingeni ler poko yangre nikech ingeni kata Data Protection Act chikno be wacho ni okinyal biro tibet koda katika osimu tidiyo kama katika rekoda ta wuoyo kodi tiwacho ni koro ma evidence ikele court koro nitiere gik mang'eny machiko keto nikech sama data no ket kanyo be nyaka protect privacy mar japiny nikech ka dhi makao data ni mokawacho ni mani ng'ena kwalo koro okanya kwalo gimoro mana kaka okinyal dhi wacho ni kaka Royal Media sani wacho ni giwacho ni to VOJ ni tinde riembo mtoka maduong' kabisa account ni nyaka bide ni duong' kabisa koro gidhi bank manyo ng'eyo manyien koro gidhi bank magi yud bank statement ni ma inikia magi kaw mano makoro gitigo do kuomi mano onge kuma nyalo dhi nikech mano ok ine mane miyogi ine monego beni yie mondo iwache ni ya kata wan ka wadwang' e bank ka kamanto gidhi e court magi yud teko mar court manyiso gi ni koro inyalo dhi mondo ing'e ne to VOJ ni mtoka moriembo ni suit moro kotinde manyien gi ogolo kanyo koro yudo ka nitiere gima chiko mi to nitie be machiko timang'o okaw kuomi koro kae ma wantiere godo matin nikech kata jo NCIC go nyocha nchi neno kan nche gibiro gi weche moko kanyo ni keni madoado akia mage ni koro mago gin hate speech ting'e ni chiko wuon ing'e ni mato act to chiko wuon to nitiere kaka mi teko ng'ato kanya chiwo ka wuon mowacho ni koro ok inyalo wacho ni madoa ni kore ne speech nyaka idhi mondo iwache ni to ang'o momiyo en speech kech freedom of expression wacho ni unless ni odhi makoro oinyi mane ka koro ntiere makosa to ok inyal tamo ng'ato wuoyo emomiyo neno kata weche manche gigologo wajumbe pod dhi mana mbele tiana gi weche go nikech ing'eni onge kuma mano nyalo dhiye dogere moro nyalo penjo ni is it by design or default nikech bunge kanye milose chike to joge mamanyo piny gie sani mane momiyo wacho ni aking'i achiel kuom chike masani ncho nego beni loko mapod ntiere bunge kanyo en NCIC amendment bill makanyo ne ntie gik mang'eny magene gitemo kelo mane giwacho ni kata prosecution onego beni NCIC ni gi role moro matis nikech mar mako ni ng'ato nikech ing'ene okanyal dhi na investigate kase investigate tamiyo DPP nikech ing'eni en okochako gi luwo wachni en itero ne mana file tinyise ni joma kama notimo kama kora achiel kuom gik mane idwa ni mondo loke chik ne ni mondo NCIC mar Kobia be obede gi teko moro matin magi nyalo wacho ni mai kama ne wachope koro kata ka gidhi e court kata DPP
koyie ni file dhi e court to gimbe ginyalo biro mondo gitim ang'owa gichiw evidence. Koro en achiel kuom chike ma gisedwaro mondo owil to wabunge ok otim ang'owa ok owil. To mano en mana achiel kuomgi. Machielo ne ineno ka wacho mar Elections Campaign Financing Act regulations manyiso ni chik ni dine wajumbe kadhi ka sama ne chik dwani mondo kadhi manyiso ni iga achiel mokadho sani di koro kata kaka ne campaigns ochakre dine wang'iyo ni to wajumbe gi tiyo gi pesa di onegi ti gi pesa di mo ogolo pesa kanye kuonde modhiego kaka no ndiko ni kodhi campaign makama otiyo gi pesa moromo makama bo timo kamano. Koro ing'eni ka gitamre kadho chikno to manyiso ni sani ok wanya ng'eni ng'ama omiyo gi pesa giyudo pesa di campaign margi ne en pesa di kech koro oyawe ayanga onge chik marito kaka gitiyo gi pesa. Erokamano. To king'iyo maber nyocha ni winjo migosi Fred Matiang'i kowacho ni luoro nitie ni kwana tamalo 40 mar jok ma jo Kenya dhi yiero e lemo mopogore opogore wang'e gin joma ok ler gin jok ma chilo mieno gi mang'eny yiero dhi luoko gi yiero kich gin joma ochido to yiero dhi miyo gi thuolo mar chalo jok ma koro ler jopiny ema dhi puodho gi kokalo yiero to king'e ni jopiny to mana kaka na ywago juma mokalo wan gi chike mondiki mag doho to wan gi chike mwadak go social justice. Koro emo miwinjo ka jo EACC migosi luonge ni Twalib Mbarak ne ywak ni japiny e doho mogik japiny e Supreme Court tarik 9 dwe mar 8 in mibiro ng'ado kaluwore gi kaka iseneno. Nikech chik to mana kaka injo Roslyn wacho to jok mosomo chike Steve Ogola Gere Joshua Nyamori giri biro ng'isi ni chik oko kaki neno iwacho ni gima Roslyn wacho no miyi gi koni to mayi gi koni ni en gima okopore en gima otim nyoyiem nikech king'iyo gigi te dongi wacho ni kikwelo to nego beni idonjo ni e bura matweyi mana kaneno moromo ni to chik achielo nogo pend chik wacho ni in gi ratiro mar bedo ng'ama ni thuolo nyaka yudi gi makosa koro chik mi to chik mai mane momiyo ji tero nyithindo e skul mondo dhi osom bedo kiri koro uloru e wach jo kinde gi be wacho ni chik be ok isom nyawang' achiel isomo kate dhi somo kate riwo gi ka koro kaka inyong'o jang'ad buche gi wach ema koro konyi koro japiny bende ing'i an pod adok ma ir jopiny Victor sama japiny bro ng'ado bura e Supreme Court mar japiny tarik 8 dwe mar 9 dwe mar 8 ing'i ngima misedago ing'i kaka piny chalo sani ing'i jok mochung' iyier achiel kuom gin kech seche moko nitie mibro yudo ni ji ochung' ji 4 to ji 4 gi richo te kanyo makoro kizungu wacho ni you choose the lesser evil. Kaparo ni gima be onego jopiny sani ong'i ni kaka ne campaign ochakre nyoro kik mujumbe bed ni campaign mokadho saa 12 mar odhiambo kendo sani kama pogos check CDF okinyi mapoko chopo saa 1 okinyi to be kik ng'ato wuondi sani koro mana gima Charles wacho ni koro dwa chiwo checks mag basari ki odwa loso class sani koro campaign okene office magi mora momi sani monyisi ni ami kaka mujumbe ng'eni mano komi kaka mujumbe koro manyiso ni okawo pesa mar jopiny koro otimo ang'o koro omanyo godo mbulu koro sani gimora motimo unless ni en mogole mfuko ne moko nyisi ni mae mar jo CDF kata mar sirikal mane minyala mini wane kinde matek ahinya nikech king'iyo kata mana speaker mar Senate Ken Saka mabende sani pod imiyo gige sirikal ka otiyogo sama koro dhi Bungoma thurgi kotiyo gi mtoka mondo ni SN cha ok onyal tiyogo koro kata mana governor madwaro re-election kata mana MCA mabende maybe majority leader magibedo nade ka ing'eni VOJ ka en wachako maber kowacho ni chik mi to mai koro wachni na nitie ndalo mana wuoyo gi chairman mar IBC Wafula Chebukati to ne wapenje niya koro japiny ma kawaida machung' ma en odwa chung' governor to nitiere governor mani office madwa timo ang'owa dok e komno to une papa chiel manga mani office ini jaoko igolo governor ni nade to mana gima owacho ni chik mi to timo ang'owa mai
ing'eni gavana no en gavana e ofis no nyaka yier ng'ama chielo madonjo ofis ofis ok nya dong nono kowe ofis nono tidonjo ne kuom we ofis nono. Koro en gavana nyaka yier gavana machielo. Speaker en speaker nyaka yier speaker machielo. Deputy president en deputy president nyaka yier machielo. To kendo chik achiel ni to nyono ni MCA madwa chung MP to nyaka resign mondo kotimo ng'owa eko chung MP. To senator madwa dhi governor to pod biro bedo senator nyaka tim ang'owa nyaka yier maduong'. Koro mae kaka chik nitie. Ero kama na enya. E wach mar chik kanyo kata bedo ni madaraka de biro kama aparo ni bunge kae ma kuku mar wach nitiere. Nikech kanyo miloso chike Charles Odhiambo. Ndalo 70 ma wadongo aneno kanyo ka deputy speaker Jeremiah Ndumbi nyo chapo ote moro e gazet makawuono chiegni paro mag chike kata chike mido timne gi lokruok 55 mikwayo godo jopiny mondo gol pachgi. Ndalo 70 campaign osechacho. Bunge mar piny Kenya man sani mar 12 ni bende gidhi nyalore. Okoyot ahinya kendo Roslyn bro ngisi ni kae kama en achiel kuom gik moseduoko Kenya chien. Nikech wabedo gi chenro mar loso chike mararie ahinya to paro mag chike ma wajumbe kelo iluongo ni private members motion. Gikawo kinde malach mondo miaming'a piny olokre obed chik. Kinde moro bende ibiro yudo ni kapo ni mjumbe manokele no ok oyier ni ji ochako duoge od bura manyien to mano ruma kamano ng'ama dwa luwe nyaka chaka e tiende kendo. Kora paro nitie bunge akia ni osechopo kanye Roslyn mar neno kaka inyalo loko chike matayo chenro mag tich e od bura standing orders mondo mi okonye neno ni gik makamagi ogeng'. Magata ka paro 55 midwa sume pach jopiny gi kamoro oko tieki kokayo sama od bura dhi sama ifunjo od bura ta en tarik 16 dwe makinyni. Nikech ng'eni kaluwo kaka chik en sani tarik 16 dwe makinyni chik mora madwa bedo paro mar chik mora ma od bura biro bedo ni ok okalo mare koro rumo nyaka koro bi chake kendo manyien. Koro aparo ni nitiere paro mar dwaro loko moko kuom gigi to ei paro mag chike gi anto nitie chik achiel paro mar chik achiel kende ma lonye nikech asebedo kaluwe en miluongo ni sugar bill mawach ne osegindore gaming'a ndi an awuoro mana kaka jod bura mawuok e gwenge mipure niang' dwa dhi campaign to sugar bill to kokal higni 5 manyo gini e bura kara gitimo ang'o e od bura ne jopiny jopiny ma jopur niang' to koro gwonyore gi pado mondo chak wach ni kendo tiene ni japiny pod bunge mar piny Kenya ka ji ochomo weche mag yiero Roslyn. VOJ aparo no tek kabisa pani mana kama Charles Oweno ing'eni sani ka wadhi e yiero bunge nitiere gi dwaro mar loso chik awache ni ilongo nang'o legislative proposal dwaro mar kelo chik 365 dwaro mar kelo chik legislative proposals manyiso ni mae ng'ato madwa loko chik kata dwa kelo chik nitiere 365 manyiso ni ka wadhi e yiero magi poko chopo kata e pre-publication stage iwacho ni ikuongi kelo paro ting'iyo jochik mar bunge ng'iyo to neno ni to paro ni inyalo lose inyalo ndike mobed dwaro mar loko chik koro iluongo ni pre-publication stage. Koro kae mako ng'iye mone ni onyalo bedo chik koka koro imiye gweth to dhi obedo published kore kikele first reading e bunge. Koro mano wanagadi 365. Ngima mar bunge ni madhini ne ntiere chik manokel manidwa loki 389 mano chakre 2017 nyaka kama koro wachopeni. To chik gi nitiere makoro Charles ne luongo ni private members bill manyiso ni mujumbe wuon ogolore mokela ng'owa chik ni ong'iyo jopiny oneno ni gini kolos kama to dhi konyo jopiny. Koro mano wan gi 175 kuom magi endi ng'eny gi podi poko kadhi
to kwan ma owacho mar chikgi nitiere 124 mano kel gi sirikal. Iwacho no kel gi sirikal Uhuru manyiso ni kama sama gidhi e cabinet to gipuodho tiwacho ni magi mamondo gitim ang'o gikel magi. Koro mago gin 124. To nitiere ma committee, iwacho ni committee koro kaka wacho ni agriculture, kaka transport, kaka health, gimbe nitie mane gikelo. Koro committee okelo 23. Chik 23. To kuom chik 23 gi 11 pod nitiere mochung' kamoro ma pok otimo ang'owa pok odhi chik. To be wantiere gi chik 129 ma mago Uhuru otimo ang'owa okete lwete kuom mane wawacho 389 ka e ngima mar bunge ni. Koro kaka wadhi ni winjo kasewacho ni nitiere 365 ma wajumbe otemo kelo kata sirikal okelo kata komiti okelo ma pok otimo ang'owa pok omul. To nitiere moko ma be nitiere Senate. Ing'eni wacho ni ywaruok mantiere Senate ni be nitiere moko miwacho ni kata kowuok e National Assembly to nyaka dhi e Senate koka duoge National Assembly. Wacho gi kisungu ni concurrence mondo ka koro kadhe kaka chik. Be wan godo 63. Koro king'iyo gigi te tineno ka wan gi chik mang'eny malich motimo ang'owa modong' ma kata ka bunge dhi sani kama koro gidhie ma Charles wacho dwe mabiro tarik 16. Gima gidhie iluongo gi dhok mar jo Italy ni sine die. Manyiso ni gidhi ok ni bunge odhi to en mana ni bunge ok bi bet. Otho chuth. To ka nitiere gima nyalo timre kaka emergency tinyalo koro manyiso ni wabunge go pod gin wabunge nyaka tarik nyaka dwe mar 8 wach kata ni tarik 9 kata 10 makore puodho wabunge mabiro manyien. Koro pod gin office. En mana ni koro bunge ema koro chakre tarik 16 ok gibitimo ang'owa gibitimo weche mag bunge. But ka nitiere emergency mowuok to ginyalo biro tibro luonga gi makoro ngiso ni kata mana committees mabjabedo Public Accounts Committee, Public Investment Committee, nitiere report mar Auditor General ma onego beni koro ging'eyo mago be poro diedo tu gi report go duto te mago bro dong te chakre tarik 16 dwe mabiro. To Sara to gichamo Sara to gichamo nyaka mjumbe manyien. En mjumbe nyaka mjumbe manyien yiere kata nyaka yiere kendo. Nyaka mileage moro ma gidhi go e gweng' cha. Obro yudo. To gidhi e campaign gi mileage. Obro yudo te nyaka chieng' makoro mjumbe machelo timo ang'owa. Chako. To ka wachako to Charles owacho gimoro ni nitiere sani paro mar loko chik mar standing order. Manyiso ni mae ka gidhi loko wabro wacho ni the 5th edition. Dwe iga mokadho cha ne giloko the 4th. Mano loko jaga gi Kiswahili cha. Kata mano nitie kata mano loka bunge ni donjo mane koro waloko nyaka mantie committee manoketi miluongo ni Special Audit Committee. Manyiso ni committee ni en mana mar wajumbe mochung' kendgi mok gin wajumbe mochung' gi chama, independent candidates. Koro gine magibete committee ni. To sani paro manitiere ni en ni kaka koro wawache wach mag chik gi osebedo ga ni ka bunge dhi to manyiso ni chik kata ka ne ntiere chik mane luwo kata ka no sechope second reading kata committee of the whole to thogi kanyo. Koro kochako yieri kendo tichake mana manyien. Tichako mana manyien pre-publication kendo idhi publication kendo first reading. But koro chik masani giloko ma standing orders gidwa ni ka anan mujumbe to kaka Charles wacho ni na kelo bill mar sugar bill to wadhi e yiero to yiera ka duoge bunge mabiro mar 13 to kachake publication achake kama nacho kama nawe kwanye mana kama ne wecha kama na wecha mondo adhi godo mbele moko sebedo koro magi gik magi temo ni ka jo wabunge bro kadho to mondo koro bed kama no ni inyalo dhi mbele gi bill ni kodogo yieri kendo oko yieri to to ng'ama chelo nyaka kele mana manyien. Koro Victor ma en achiel kuom gik ma osehinyowa e Kenya. Wana keke. Nitiere paro mabeyo mokalo, nitiere paro mag chike mabeyo mokalo. To thuolo kata chenro mikawo mar loko paro
mochuo bed chik kao kinde malach mokalo samoro dig nikech Roslyn bro ngisi gima obuono wacho ang'eno obuono wacho nikech okodwa ketho tudruok e kinde gi jotelo mag od bura ing'eni od bura kanyo bende jakom od bura e wuon wach ma inyalo losi mang'eni e paro mar chik ni to ber koro nego be ni kete e nyim jod bura mondo gichak lalore to speaker konene to kamoro speaker ok ohero lenda wang'i kata ok chunye ok oheri ting'eni biro bedo kanyo nyaka chieng' ma koro winjo ka chunye ogonyore gisani ma koro jose kao chung mar siasa mage gik matek emomiyo nyoche ni winjo ka moko kuom jo Azimio no ywak nito ma koro speaker ose yangore kumo chung'ie ni ma wan matek e od bura ni winjo ka ne en twak mapek ahinya e bunge koro ing'eni kae kama koro timo mos okinde bende biro konyo timo mos okinde biro konyo jo Kenya nikech kizungu moro wacho ga ni justice delayed justice denied kakimedo tuono jopiny nikech jopiny yudo ratiro gi mana kokalo kuom chik kideko loso chik timaye jopiny ratiro margi koro aparo ni kae kama seche ma koro kinde romo ni gi romo magi ma Law Society of Kenya onego gigoe mbaka mondo ging'e ni tere kaka inyalo tim mondo mi chenro mar loso chike Kenya ka kiko bed mayot to be kiko bed matek tweta but ing'eni Charles gima be onego nyis jopiny niya ni nitiere komiti mak piedho gima biro e bunge luongo ni makao order paper mar kaka chenro mar bunge bro bedo miluongo ni House Business Committee. House Business Committee chair mar committee ne en speaker lakini kanyo ero wan gi leadership mar ot manyiso ni wan gi jo majority and leader of minority koro kae ema be onego beni wabunge through leaders gi onego beni dhiro nikech kanye magidhiga to giwuoyo gi jogo to giwacho ni an chikna ni adwa ni mondo utere mbele nikech achiel ariyo adek koro yudo ka jo ute nitiere mokinya wacho ni jokoni ema nitiere to jokoni onge jite nitiere en mana kaka ini wuon ilobi mondo chikni no bi nikech kiseneno third reading speaker wacho ga pile the law making process oken first reading mikwongi kele od bura to dhie committee kata second reading midwoko report mar committee to ji debate to dhie third reading committee of the whole e kama kantiere gimidwa loko tikelo amendment the committee of the whole no kata sani kwacha adier ni wadwa dhi kao sittings mag bunge to mondo wang'e ibro buok ji adi mabete koram kama na nyama kama na kanya koram ngajwang en puonjruok mosiko ma moko kale nyaka londo mara Ramogi Radio kod Ramogi TV magi kama nyalo yude weche giduto kaka japiny mane kor gweng nyakwara Mogajwang ma momiyo pile ka pile genwa wambe wageni mokalo to pod waikore bende mar biro tayo ni wach mora mora ma otuch motendore kod weche mag yiero ma dwe mar 8 higani endi kinde makoro walal record mago nyakwara Mogi ka waduogo obro temo ng'eyo weche moko wach malal mateko sitima makinde ka kinde makaluo ma bende Jose biro kaywago unyalo paro e higa mar 2020 kane owuoyo kod mane en jatend migawo ma ne ochung'ne weche mag teko Charles Keter no singo ni lai mateko sitima mane wuok kamilongo ni Lesos Olkaria Lesos nyaka Kisumo nonego beni koro chako keo ma sitima dwe mar 2 higa mana loko ma 2021 kata kamano weche podoko otimore kaka ne ochano nyakwar Mogajwang ka kamano wayudo weche manyien adimba e Ramogi Radio ka tinende ka waduogo bende wabiro somo kumo ote mabendo chwalo e cheno makaka wanene med mana kete ka nikech ka ukiwinjira Ramogi TV gi Ramogi Radio to ngene ok otimore. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Ang'o ma wayudo ka thum maliet oromo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Long use of agenda just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo Mbak Ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. You know I like it. Kaka pile nyakwar Mgajwang' chenro ma kaka wanene ochalo duol kama bende wagoye mbaka, waporo weche, wakuodho piny. Ma momiyo in bende wamiyi thuolo ka japiny kaka pile mar mondo mi ornwa ote mari machok mar SMS, bende Twitter handle marwa kaachiel kod Facebook fan page marwa. Ote moro ka bende wacho ni maka juma oyawore. Wan jopur mag tiang', nyocha wagolo duondwa ni Senate ong'ien na wach mar sugar bill cha. Maendi chalga gima jogi owewa oko wang'ni to tam mar bunge dhi ka gima rumo. Erokamano maduong' ahinya. Ote moro machielo penja ka en gi dho ngere, openja ka ni to bende nitiere chik moro amora matamo ng'ato mar nyenyo picha mar jachung' mar Ramogi Martin piny Kenya ma bende o support. Is there a law preventing a person from displaying the photo of a presidential candidate he is supporting? Okay. Ye kanyo bende Mwalimu Ken Odhiambo kan Kisumu wacho no mora ahinya gi twak makawuono ko wacho kanyo ni bende nitie chik matamo ja independent candidate tiyo kod picha mar a presidential contender. Mar ang'o momiyo gini odwa bedo mang'eny mokalo, to bende chik no be omiyo thuolo ja independent gode bende ng'ama laro Ramogi Martin piny Kenya gi a political party coalition kata political party. Maka jumadieri tuomruok mar chike to nitiere mang'eny mokalo. Tipenjo kani where do we draw the line? Tong nitiere kanye e kind kama jumbe tiyo kod mwandu jopiny e seche ma kampeno yawka kod mage owuon. Tiwacho kani chal ka gima jod bura mar 12 ofelo jo Kenya nikech kata mana chike moko matayo weche mag yiero man Supreme Court ne onyiso IEBC mondo ne kaka nyalo lego mano pok otimore. Wacho ni moro mane wacho ni ka chiwo duoko complementary mechanism mar chiwo duoko cha. Unyalo pare ni wach mano kelo liet Supreme Court mane yalo wach mar loch mar Uhuru Kenyatta tamare mar 2 ni. Aito machielo kende wacho ni kuwacho ni siasa osechakore kendo MPs kik ti kod mwandu jopiny, to kara ere gima omiyo pod gi ne offices mag CDF kendo giringo kod geche monyiew gi pesa mag jopiny. Ma ote mar PC woda kala kane Mombasa wacho kamano e ote mare ka ndiero kamano maduong' ahinya kuom ote ma bendo chwalo kam. Ka wachako mana kod mago. Apane PC winjo first part mar mbaka ma wago to ko winjo kama Roslyn wacho go ni jogi ni office nyaka chieng' makoro oket ng'at manyien. Mak mana ni mjumbe kuom ranyisi
ok nyal dhi e campaign rally koriyo kae koting'e mtok CDF. Ok onyal dhi e campaign rally koting'e mtok CDF kata mar ngaf. Ok onyal bago kata mana ngaf. Ok onyal bago bura mar campaign mare e constituency office. Mi ranyisi atimo mos. Mi ranyisi mar Migosi Ruto mineno ka sani koro daro chenro ma inya paro kuom thuolo mana ji nego koko ni otiyo gi mwandu piny owacho e campaign period ne pok ochaka yanga. Sani koro neno kolando ni koro dwa timo ang'o, gik moko ta idwa tim e log tich mar UDA. Log tich mar UDA mondo kik kel ne ajema. Sani mjumbe ok nyal dhi kotemo pogo chege mag CDF kaka gitimo gacha ka e rally mar siasa. Iwinjo tije mag office to nyaka pod otima. Kae nitiere bura mar constituency CDF committee maromo, en kaka patron pod onyalo betie mochangia kogolo pache. Ta winjo ka ng'ato penjo kapok Roslyn omedo ni be nitie chik matamo ng'ato keto picha kata rangi mag jachung' machielo. Wang' ni ng'eno gore matek. Duond buche tema ni Azimio matimo mos nyalo tiyo gi picha Migosi Raila Odinga kuom ranyisi, nikech mano en candidate mar Azimio. To duond bura mochungo nie riwruok mar Azimio. Duond bura no onge presidential candidate mare. Iwinjo. Kamano bende ne jok manie Kenya Kwanza makoro UDA ogolo jachung' margi. Iwinjo. Ng'ato no penjo ka chik nitie. Inyalo paro ni higa achiwo ranyisi higa 2017 Migosi Agostino Neto chieng' tarik 22 dwe mar 6 nong'adne bura nochul IEBC siling 250 mokume ni ok onyal chung' nikech makosa mano, kendo nogol ne chik ni nyaka gol pichni mag Migosi Raila Odinga te gi material mage mag campaign manigi colors mag ODM te e campaign program mare, nikech noken jachung' mar ODM. Ng'at ma ochung' independent nyalo dhi go ombulu ne ng'at modwaro e kom ker, to konyal sero ne ombulu. Okonyal campaign gi sani nikech chakre nyoro. Ibro neno buche mang'eny mokalo Victor e court nikech jo Kenya be tinde riek. Ng'ato wacho ni jo Kenya kizungu mora jo kagi wacho ni they are very litigious. Kizungu kuma ging'eyo gimoro matin kende nyalo miyo ng'ato dhi e doho, to gidhi e doho mathoth mokalo nikech mana gigi kende. Ibro winjo ni ng'ane okawo rangiwa, ng'ane otimo ang'o, ng'ane okawo picha ng'ane. So mane gima en. To ranyisi no osebet e higa 2017 koro ok odhi bedo mayot ahinya to jok ma ochung' independent e gwenge ma jochung' moko mag kom tend piny nigi mbi mamalo, kamoro bro dwaro ni anta chung' kenda to lakini kom mamalo cha tung'e ng'amwa siro kodi ngeni dhi bedo matek. Loko wachno into context en gima inyalo yal nyaka court. Ing'eni ya VOJ kata sani kineno candidates aspirants matero papers gi ka IBC Bomas mondo mi opodhgi mondo gichung' kaka presidential candidates. Achiel kuom gik manyaka dhigo, in fact awacho ni ariyo kuom gik manyaka dhigo ka IBC en barupe ariyo mowuok ka registrar of political parties. Achiel nyaka registrar confirm ni you are not a member of any political party. Manyiso ni isewuok e chama, onge chama yote ma initiere ma in independent. Mar ariyo ibiro gi barua mar simbo gi colors midhi tiyo godo. Manyiso ni simbo gi rangi midwa tiyo godo ni nyaka bede ni oken rangi ma en offensive, manyiso ni pogore gi mar chama moro kata ja independent machielo. Koro magi gik ma IBC nyaka ng'eni, magi gik ma iyudo mondo mi gitima ng'owa gi puodhi mondo ichung'. The same gi kombe moko go, ng'ama dwa chung' MP, madwa chung' MCA, madwa chung' senator, madwa chung' woman representative, nyaki bede ni kiwuok e chama to okine chama yoyote, kendo rangi mitiyo godo kata symbol mitiyo go en mana mari kendi. Maka waneno winyo to wang'e mana ni mamar VOJ, ka waneno gweno to wang'e mana ni mamar Charles.
Koro onge kaka obro wacho ni ng'ane okawo gweno to ng'ane otimo ang'o, okawo winyo. Koro mane gimomiyo jok machung' sani kiwacho ni iwuok independent mok ichung' gi ng'ato. Onge kaka inya bedo ja independent tiwacho ni malo kuchocho to wagocho ne ng'ane to piny ka to an aja independent to kana ang'owa e chama nyalore nyaka nyocha to ok nyal timre sani. Mar ariyo, awinjo ka jaduoko no penjo wach mar ni nitiere kaka nonego wabed gi complementary mechanism mar kaka kura, kweno mar kura ibro nyisi. Kineno elections law manonego beni iloko chik mane jo IBC otero ne wabunge mondo loki. Nitiere section kanyo ni section 44. Section ni emonego beni gin gi complementary magin gi both kaka iketo kaki kwano iluongo ni manual kusego kura e polling station tigoyo to nitiere form iluongo ni form 34 mani kiwinjo 2017 e doho maduong' form 34A. Koro form ni emindiko to agents mag ng'ama chung' dhi te to wacho ni wayie gi duoko mar mae kako kwan gi adier. Magi ket nyaka signature margi. Ka giseketo to form no nitiere achiel midhi kete dhot igure polling station kanyo manyiso ni mae kaka kura timang'owa ogo. Kane ji go kura tie yien tigure kore yien no igure kanyo mondo jopiny te onene kata kidok bang'e tidhi yude kanyo. Mar ariyo idhi kete ballot box no mugo e kura no. Donge neno ka en transparent kama inya neno iye. Tikete iye kanyo titimang'owa tiumo. Lakini kapok giume tikao simu nitiere simbe magintiere godo moyiedhi tiketo gik mantiere form no ei simo kanyo ero kiseketo nitie code mimi password mimi machieng' no minjo kaka chiwacho password koro tiketo kiseketo tiskane koro kiseskane nitiere kaka jo Nairobi koni ka en mar presidential candidate jo Nairobi koni timang'owa nene tallying center kachacha kapok ichak iting'e in iwuon miwuotho mibiro nyaka Bomas of Kenya kae returning officer motimang'owa mokelo koro returning officer ma national returning officer makora en chairman mar IBC for presidential candidates obro ng'iyo gima no biro gi gibikelo manyiso ni kanitiere National Tallying Center kanyo bere wan gi agents mag presidential to piny kucho begin gi agents koro kanitiere kama winjruok onge tudoke ma piny kucho ni to ma piny cha no bedo nade to mochopo kano timang'o obedo nade opogore gi 2017 mane chik wacho niya kaka no chopo no e kako bedo declared makata kane ntiere makosa to chairman oktimang'o okmul okolok ubro dhi mane doho mondo dohe mwach ni kuchocho ne ntie makosa koro lokuru koro mage chik mane gitwano ni mondo gikel kalure gi gima ne doho maduong' owacho ni kamae kaka nyaka gitimang'owa gitim kura to mar ariyo be doho mar high court be e kes mar Maina Kiai gi IBC ben Ne chenro manyien mar Nyarkochia. Ambisi. Omako gi lwete maduong' kitungu gi weo. Chenro mabiro lombi nyowuoyo. Iyawi mipong'o ga gi wego. In fact, kadwa ting'i tabire once week. Kochakore tarik 14 dwe mar 4 higa 2022. Nyarkochia tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyarkochia. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mana kamano nyakorongwa jwang' wachakwa duogo kendo bang' winjo weche manyien adimba e Ramogi Radio ka okeno kanyo kod David Bondo wi kikwini kango chopo saa 4 bende bro liekoni mago mabende waluwo e mesa maka weche manyien e kinde makoro nyasi ma Madaraka Day koro kayo chieng' tich adek jumane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro twak gi oganda jo Kenya kama endi doko nyasi mogik ma waluongo ni National Holiday e bwo loch mare e kinde bende koro siasa mar piny Kenya ochacho. Charles kachiel kod Roslyn amiuda kariariyo nikech awinjo kanyo ni engineer Kennedy Owino bende nachiel kuom joma bende wabro twagodo kinyi makawuono ka wadhi ng'iyo wach mar lal mateko sitima mang'eny kaluwo maketho ohala. Charles achako kodi. Madaraka Day ochako. Madaraka Day mogik ma nyasi maduong' mogik mar piny ma migosi Uhuru Kenyatta biro timo ka pok ochiwo telo ne ng'at mabiro kawo kare. Gima paro ni dhi timore en ni migosi Uhuru Kenyatta dhi tiyo gi thuolo ni lando kata udho gik mosetimore e bwo tende kaeto mana kaka osebedo kotimo chien kacha odwa kwano ni anto kura wuok to magi moko kuom gik mosetimo kaeto ang'eno obiro tieko kokwama na ji mondo mi otim yiero makare mana kaka jatimo pile. Ang'eni wabiro yudo thuolo mar gombake wach mar ma ji osebedo kawacho ni tang'o momiyo migosi Kenyatta ok campaign ne migosi Odinga. Hiro kama na Charles Musa ine kuom ng'adi wach pod ni en mari achiel kuom agenda mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta noketo en wach mar neno ni okeyo teko sitima ne oganda e miere madongo kanyakla kod mago matindo kaka yo makende mar konyo e weche mag thedho mwandu kod loso uchumi mar piny Kenya. Achiel kachiel e yor simu watwak kod Medusa Kennedy Owino ma bende en manager ma ochung' ne weche mag yore mag gedo e kambi ma keyo teko sitima e pachoka mano Kenya Power. Medusa oyawre kendo machiegni chendo makaka wanene kendo wagoero kamano kuom thuolo madundo misemiyo wa okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Medusa oganda jo Kenya nigi penjo mathoth mokalo achiel kuom gi en wach mar lal mateko sitima mang'eny e yimbo mar piny Kenya kata obedo ni wan gi dag mach mar Odino kaachiel kod wach mar lai mawuok Olkaria Lesos nyaka Kisumo. Gie sani weche chalo nade? Gie sani the situation has improved a great deal. Awacho kamano nikech kwang'iyo gi kaka ne wan about 5 years ago kama wantiere sani e miwa mag Nyanza serikal osetiyo matek kabisa mondo mi stabilize weche mag stima. En adier ni pod nitie gaps mang'eny ma mpango nitiere already mondo mi those gaps obed filled e yore mag keyo stima. To ka wang'iyo kaka sani koro kikwang'iyo yo South Nyanza e higni abich mosekalo chien kar kaendi serikal osetiyo matek ma wan gi dag mach maduong' Dhiwa sani ma koro konyo keyo mach e yore gwenge mag Homa Bay, Dhiwa, part of Migori. Equally, Awendo bende wantie gi a big substation. Mach mayande supply the southern part of Nyanza chonea Kegati. Before Kegati it was coming, no achiam of it. Then no get a station Kegati. Makoro supply the greater South Nyanza. And in the past, in a bit more sekalo, serikali chimatek makoro angi station Dhiwa gi Awendo. To punti mpango mondo mi wa kill stability line migero kaudi no kabiro Dhiwa nikech line man Dhiwa sani endi can be very stable. So there's that plan to do a line
maili tim gi miga market track line ma odino kadindewa mondo omed enhance stability but kwang'iyo the part ma Central Nyanza Kisumu Siaya line mane gero kane ale source kane biro Mamboleo, that was done. Kane biro Kibot substation, that line has been completed and able kilo an element of stability in that region. What we now have to do, Medocare March, line Matindo, reinforcement of the network. Already we began that process to reinforce the network. Within Kisumu itself, our Agero station Manima Bedu commissioned about a year and a half ago. And now we are doing a line again. Monokoro link Milimani Yobote, one Bobote Kibi Airport. Want to link that section to bring stability within Kisumu County. And equally in Siaya also, there's a plan to do a substation bondo. Station Madung with the Gimmick market track, and then in Apabro Kaulan Koro Kamedo Kero at lower voltages to ensure that we enhance stability. Overall, I think we still have slight instabilities, but there are plans underway to ensure that we bring very stable supply. And Mano can be attested to Bigima, Timores, and you can see Miwani Industrial Special Economic Zone. Already we have companies that have already opened up there. Rio Mokalo, Kambimar Keda Ceramics beginning the operation. In a part of the Morgan substation Kanimargi. And there are lots of promising organizations coming. As Kenya Power Tuma Kabisa, Mondwan Shuani, one meal give very stable power supply to guarantee returns mag investment. Angeni sani kwano ganda mathoth donje weche mag solar kata gima piny gi mosebedo ka temo jiwo wach mar clean kata renewable energy. Okang'eyo nun kaka Kenya Power bende pod chando ni mar stability pod en an issue kata mane gwenge makaluo. A solar and Jimoketo solar, but solar Jimoketo as a backup. The main supply is more stable, so solar comes in to support in the event that there's an interruption of the main supply. So solar is complementary. Yeah. Okay. Opanyal samo Jimoketo solar, but where we are moving to situation that solar will be there, but people will be majorly on the main supply because the main is getting more stable. Anya mi mfano nyoro egwenge ma Goma Bay. Pop nyo chibara Rama Bay karkaindi from Diambo sa Chielo Diambo nyakatigini sa bicho tieno, and the power supply was very stable. And that is a true testament. People in that area can be able to give that as an account. So we are making small steps here to ensure that our people have reliable power supply. Yes. Erokamano Nyamidusa, jopiny ng'eni en wach ma josego mbaka. Tudruok mane ma jabedo ga kinde koth machwe kata yamo mafuto gi lal mar sitima. Kaka jalony ma en Midusa. No, gima timore stima koth, of course, thuro ka lightning ng'enye ka. Koro seche ma polo mil kogo line, so that one brings mano miyo it injects a very high voltage in the line. Koro breakers magwe substation will definitely open to ensure that the damage to the line is to the line and to the equipment the line supply does not occur. But secondly, any summer cold yen ni machiri the line and managing no we usually move a lot to cut trees, and we also add your kanyanam. Ni keep the yen is in a board line. The summer cold yen no auko so yen no marco line. So yen create a short circuit. Koro it's a more short circuit line no. Makop chewing makop chew the more through yen no marco line, and it creates a short circuit. So definitely it's going to because of that short circuit. For again, we work very hard to ensure that one all yen mondo make yen be the main cause of the instability. So lightning is also there, but majorly yen be the makop chika yen kop the arm. So yen no marco line, it creates a short circuit for the plastima. But we've done a lot now to ensure that the trace maintenance is or maintain the trace line. And
Erokamana nya Medusa. Medusa ang'eni wan gi jowete wa moko kae Charles Odhiambo kod Roslyn Obala to kapok amiyo gi thuolo chula mfangano gi chula mamoko mane nam lolwe jogo ywak kinde ka kinde rieko mane ma un kaka Kenya Power oketo mane ne jogi bende yudo teko ma sitima. Chula mar Fangano, we have one generators Fangano Kanyendo, but we are also undertaking a project now funded by the French AFD. A project what do I need more to enhance the capacity of generators Fangano, and we are also trying to explore another new technology, the hydrogen cell. More do I be the Fangano Kanyendo, to ensure that there's stable power supply to Fangano. But the very first one is this project funded by the French through the government, all solar hybridization project. More do I solar panel in addition to the generator, so that now we can be able to reduce on the fuel consumption and ensure that during the day they're running on very good solar. At night then we can tune the gensets now to supply them. So that is a project is reasonable ongoing. We're just trying to get additional land in Fangano where we can now put we can be able to put the solar panel. So there are plans underway to support our people in Fangano. Erokamana nya ng'eni ni miwa thuolo maduno nikech kamono bet ediche Charles Odhiambo nigi penjo gi Roslyn. Charles ka ochako kodi. Erokamana engineer oyawre nyinga Charles Odhiambo. En adier kendo erokamano ang'eyo ni ndalo ma chok mosekalo gi jopawa osetemo mokalo nitie lokruok. Kama chandruok nitie en gima wasungu luongo ni turnaround time. Mokwongo poles gore piny ging'ado ndara weyni liero seche moko gin live gin gi match kuom gi kuonde ma nyithindo kale jogweng' gonduru kata mana jumba 2 kata 3 ka onge gima jopawa osetime. Mar ariyo nyalo bedo ni rang'iny mar transformer nigi chachni kosang'o nikech seche moko yudo ka gimuoch piny maru to malit moloyo en ni yudo ka transformer omuoch okawe ni dhi lose to tieko kata na dweche 6 kata 7 kata 8 kapok oduoke. Turnaround time maru ben gima chando. Turnaround time is one of the performance indicators mawang'eyo. And usually, let me start with the exhibition mokong. Nitfichi mala ini ogorepen, it may take time on the mejo chopi. Okay. Fiche moko deko nyalo bedi. But gimwase motimo kabisa, and we want to enhance capacity magjogewa. Through even enhancing, ensuring that the get them our Romo can be able to support our people with respect to responding to the issues that are there on the ground. So it's an area that we are working on building capacity within. And also, what we have USSB code ma oganda nyalo chupo godo kare register godo complaint semoko seche moko nitiere gimotimore kamoro. So mondo mi complaint be registered may not be possible nikech oganda okogo report e wang sa. Okogo report ma generate a complaint number against which now we can be able to send a team. So this through the USSB code, which is *977#. If that is a code that can in a tigodo mondo mi ngato or report godo complaint. We sincerely apologize for instances where there have been delays, but we are looking forward to scaling up our turnaround so that our people can be able to respond quite on time. Ramogi sanitary an issue. Sometimes maybe if you call it may, if it's calling may take time, just go to *977# and it board of guidelines on how to respond when to report that particular complaint. Mara reo ipenjo concerning transformers. Ni seche moko transformer ka okethore to ka thuolo malach kapok olose. Ka anyalo ng'iyo chien kanyo endo wengo mar South Nyanza koni, let me say Nyanza as a whole, South Nyanza and Central. What used to happen ni
we had a lot of complaints about transformers about a year ago. But in the past 1 year, was set kabisa consistently to ensure ni can any failure ma transformer. So what temolo say under 1 month. Emigao mar stima karkaendi nitiere wan ni Kenya Power, wan tigere rek bende. Koro nitiere migao mar rek bende timo. Koro seche moko gima nyalo kelo de maybe ka transformer kethore to under rek. Maybe putting a warranty, and now there's that communication. There could be a slight delay, but that is something we're working on as two entities to ensure that we have a very seamless way of handling complaints as and when they occur. But day Kenya, we revise our specification of transformers. Masani transformers mabenye sanindi, wadenye with very revised specification because as you use an equipment. And since we are working on continuous process improvement, we want to ensure that our quality is enhanced over time. We have revised our specifications and transformer more than you. Transformer, and that tender now has very good, specifications that have tried now to cure some of the challenges that was a bit of experience. The most bit of going forward, this might be a bit of change. Amor ni wacho ni umanyo transformers ma quality gini malo moloyo tiende ni yie ni masani quality gini piny to I want to clarify quality gini piny. If you're submitting continuous improvement, you always ensure that if there's a gap, you don't want to leave that gap, okay? So you continuously improve specification, just the way you usually have versions of things. There's a gap here, you enhance that version so that you're able to get a much better quality. But it's not admitting that now what you have been buying up poor quality, no. We are only trying to improve on what we have to get much better. Jona mogik, mokwongo ng'eni tabu mantie gweng' kucho en ni jopiny to kong'ere rek. Jopiny ong'e ni stima en Kenya Power. Koro chalni un ma msigo dong'u. To penjona mogik, engineer, ka idhi ka power kidwaro mondo tudi gi stima to mi bill mar $1,500 to kidhi ka ng'at mosomo tich stima madwa keto ni solar e dalani to mi bill mar tiyo gi gik moko te mondo yud solar miliel go fridge gang'o $1,300. In kaka engineer Kennedy Owino dikaw mane? In any kidwa timo an investment, investment kitimo ntigiming'iyo iluongo ni life cycle cost of that investment. Now, when you want to invest, ing'iyo the life cycle cost. Ka kelo stima niendi, I will use whatever quotation momiano, okay? But I have this thing, yeah? It will serve me for generations to come. If I put solar, yes, solar, it will come at a cost, okay? But there are consumables that you always have to take care of, okay? So this thing is complementary, but as you invest, the overall life cycle cost of an investment. The initial cost can be lower, but the cost of maintaining it can be so high. The cost initially, the cost of investing could be higher, but the cost of running it would be lower or would be manageable. So those are some decisions that an investor needs to make. So I may not say that they count money, but I'm just giving you overview. When you're investing in something, the initial cost should not be a determining factor, but the cost of having the life cycle cost of that investment. Finance, actually, the life cycle cost should be able to be a key determinant in any investment. So it could be higher initially investing, but the life cycle cost of it is not as much. It could be lower initially, but the life cycle cost may not be so manageable with time. So those are decisions that would get an investor in that regard. Engineer mor kabisa kai i join wamondi wo kodwa wach stima ni.
Aparo ni ng'eny gik mana do penjo Charles osepenjo to mara en wach mar last mile connectivity. Kineno sirikal mar Jubilee kanodonjo 2013 negi wacho ni gidwani mondo gi connect ji madhi face mokwongo 1.5 million, face mar ariyo 2.5 million. Manyiso ni negi ng'iyo kuonde machirni nitiere gi kuonde ma skunde nitiere. King'iyo Nyanza korwa koni iyudo ka kuonde ma stima okete either transformer en single phase ok en double phase. Then kata poles manitiere ng'eny gi iwilo pile. Isewacho wach mar pole ni to waneno ka pole iwilo pile. Shida en ang'o? To kuonde ma uketo single phase to neno ka customers ji mang'eny ang'o momiyo kulok mondo uket double phase? Erokamano Rotman. Erokamano for that observation. Last mile is a very noble project and osekonyo gwengewa mag Nyanza mang'eny. Kuonde mane stima ne ok nyal chope mayot. Sani kiwuotho e gwengewa mag Nyanza, you can see ni gwenge nitiere pogruok. Kendo osekokedo a lot of economic development e gwengewa. Last mile sirikal time in phases. So this phase 1, and there was phase 2, phase 3, phase 4 should be coming soon. So seche ma itimo last mile nitiere gima wang'iyo ka transformer ma odat me last mile in single phase transformer ok wadhi chungo project ma project pro dhi nyime mar keto last mile wendo, but nitiere kendo parallel plan mar waluongo ni reinforcement mar kelo transformer koro maduong' to replace that single phase, because the single phase may not be able to meet the load makoro bedo connected fully. Mano nyalo timore immediately or in the course of the project once the project has been initiated. Stima timore gi stima niya, stima koseke e gweng' in the initial phases, in early stages, so consumption for anything, so the single phase can support the consumption for some time. But with the time, nikech ka koro jo abende medo neno ber stima, da ng'ato koro nyonya fridge moro kelo, ng'ato koro chako kele mashinde moro kanyo. So with the time, and keep enjoying the benefit, they also begin changing their lifestyle. They acquire more equipment, ng'ato nyiewo TV ne moro kanyo, ng'ato nyiewo DSTV ne koro nyalo ng'iyo many channels. So with time, transformer can be loaded. So as it gets overloaded, we have planned to replace. In fact, we have many projects now that we are undertaking to replace transformers that are overloaded as a result of last mile. You watch mar pole ma iloko sakasa. Pole, properly treated, it should take very many years. Engineer, deo moko man ka luo wacho ni iteme luo gi dholuo, luo ma gi dholuo mondo gimed gi winjo ma gimitemo wacho no. Okay, waluo gi dholuo, thank you. Kora wacho ni Paul, wacho adoge last mile de kusagaya nyime. Doge last mile. Gima wacho ni watemo mondo mi watim last mile project gi quality material. Ka ing'iyo nitie gwenge moko, places moko nitie ma otim gi concrete pole. Nitie moko ma itimo gi wooden. But gima watemo ng'iyo ni quality mar poles ma itiyo godo gin quality makare. Ma koponi pole oketi to kethre sometime, bang' thuolo matin, to nyaka loke tiloke gi pole ma quality. Mago gin areas moko ma kaka nawacho ni nitie gimoro mwatemo timo ni en temo loso quality masaka sa mondo mi kika isitimo gima ok ni kare, continuous quality improvement. Koro mano gima medo timo mondo ensure ni wayud quality materials manyalo konyo gero system maber mabro serve jowa kuom higni mathoth. En tie gwenge mantiere diye, koro kuonde mantiere diye watemo mondo mi kuonde go eko wati gi concrete pole. Mago process madhi nyime across Kenya Power kata gi rural bende kwa tiyo kanyakla kaka migawo mochung' ne keyo stima.
Erokamano Nyamedusa ng'e ni kwayo ni wami thuolo manok mondo ilose gi jokanyana magwe erokamano maduong' ahinya ng'e ni kodwa bro bedo kwayo maduong' man go Victor kapok Medusa owewa ang'eyo ni engineer ang'e ni into kamoro ma ok department ni an gadieri ni uromo gi general manager mochung' ne tudruok gi jopiny corporate communications temie uru mondo mi ulos gik miluongo ni public kata wananchi citizens day mondo mi ubed piny gi jopiny e kor gwenge ugo kodgi mbaka mondo gibed partners mau mondo wathir midhiero mar kuo mar transformers gi weyni e gwenge. Erokamano ahinya kuom jiwo mano okang' wadhi kaw mondo mi watim wamed puonjo jowa mondo wamed tiyo kanyakla ka warito mwandu mag stima nikech seche ma sitima okethore e gwengewa to en nadok chien ne wan koro ka wamakore kanyakla wabiro medo dhi maber koro wach miwachono abiro chope kare mondo wati kanyakla kwa medo puonjo jogewa e gwengewa gi duto. Erokamano ahinya. Engineer kitieko to kwayo mogik ben ni to ne uru kaka unyalo enhance branches magu kaka Bondo, Siaya, Ginego, Homa Bay nikech iwacho ni sama wantie gi stima kolal ng'enyne en ga ni mtoka en achiel stima gine mafuta onge mtoka okethore polis omake ndara koro ka untie gariyo kata dek to nyalo konyo koro yudo kaka mano onego los stima odiochieng' achiel iloso bang' wik achiel. Roslyn awinji en nani mitoki wato mafuta to okchandwaga but really abiro tiyo matek mondo mi wa enhance capacity mag ofise wagoeko. Ago erokamano mang'eny wilwa kondo feedback. Erokamano nyanyine Kennedy Owino ang'e ni bende sama uketo concrete poles be upare joma pidho yien gi paro mondo chieng' moro bro miyo gi tich mondo gi supply nu poles moko manyachon ka. Erokamano jaduong' market pod lach koro nitiere chiro ne jo concrete pole nitiere chiro ne jo wooden pole chiro pod lach Kenya pod duong' tie kuonde madwarore mang'eny. Erokamano Nyamedusa kuom loso kodwa wago erokamano ang'e ni pod wabiro medo tudre kodi e weche mamoko ka dipo nitie wach moro amora. Erokamano Nyasaye ogwedh. Erokamano ahinya. Mano Medusa Kennedy Owino mano GM kata manager ma ochung' ne weche mag gedo e kambi mar Kenya Power lai mag sitima transformers go kata mana siro machungo lai mag sitima duto gi substations ma bende kiaro diko pany kidhi thurgi chaso dhiambo biro neno more lak dhondara kanyo koketi ongeng erokamano ahinya. Weche thoth kaendi anyalo paro nitiere committee mar bunge en public investment committee public accounts committee mandalo moko nowacho ni e last mar connectivity nitiere transformers moko ma faulty mokethore manonyiewo wachne nochopo gi kanye hie ing'eni gino ne obire audit reports mag auditor to kendo noyudo ka ndalogo ema nitiere investigation inyalo paro mane omake jotelo moko mag Kenya Power mane wacho ni poles mane ginyiewo ne gin poles ma faulty transformers to be nodhi nyaka committee mar energy mar National Assembly kendo committee mar energy mar Senate ma en gima dhi mbele taparo ni nitiere ndalo mane stima ne lal nyaka Kenya mzima mane samoro yudo ka stima lal wakawo stima wa evacuate power from Uganda aparo ni mano sani odok piny ndalo moko nosiki wacho ni en wach mar Masinga Dam ma samoro ne gine dok piny alafu western connectivity be pok noyaw ndalogo aparo ni pod ne giloso laini moa Olkaria kane kawuok Olkaria koro aparo ni kama wantiere aparo ni wach mar transformers no gi poles mane bedo ga shida choncha aparo ni sani giseloso mar ariyo kani neno last year ne wuoyo gi Charles Keter to no wacho ni gima ne gitemo kendo tim ineno ka sani power meeting iwinjo kiwacho ni ka polo lwar piny to lines gibedo live makata nyithindo na nyalo chikre sani ne gichako apani Nairobi kae gi konde moko Mombasa gitimo underground pass ing'eni underground safe moloyo overhead nikech kata engineer winjo ko wacho ni ka koth chwe Nyanza gi polo mamor
to stima nyaka lal. Koro aparo ni connectivity ma piny no bosebet ka konyo, alafu koro gi poles ma sani ginyo nikech ng'eni chone gitiyo gi poles manok gine concrete. Sani aparo ni koro ginyiewo concrete ema gitiyogo. Koro aparo ni magi be gik mosebet ka konyo jo Kenya Power. Alafu mibadhi be nodonje ndalogo. Koro sani to kwanya wacho no chopo nade, but wach mibadhi aparo ni en wach mosebedo otego kabisa e Kenya Power. Mani neno kata Migosi Uhuru Kenyatta no golo the entire board mar Kenya Power. Mineno kasa nene koro gin gi board manyien. Kata nyocha be ni neno ka kendo gichako gi loko ji gi lokruok kendo koro sani wan gi acting MD Engineer Muli. Erokamano. Chas ang'eni wan kinde matek ahinya. Wiwan wil moko penjo wach mar nengo teko ma ni malo mokalo. Ing'eni gima nengo mar supply mana kaka nengo mafuta petrol gi diesel iwacho ni kane okosuru to ok dobed malo kaka en. Mae be otenore gi nengo stima, nikech stima kae bende iyudo ka mopogore gi pi kata mana kuonde ma pi nitiere go, iyudo ka pod nitie kaka sasa ma bil ni biro to nitie kaka ojuogi nyaka pesa mar mo. To ka nengo mo ni malo ma be nyaka idh malo. Iwacho ni osuru mijuogo e unit achiel mar stima ni malo matamre gi nono. Koro aparo ni ka wanyalo yudo rieko ma ikonyogo e nengo e osuru to wanyalo yudo konyruok. To osuru be bedo matek kama Victor wach koro tek. Osuru be bedo matek duoko piny nikech Kenya dongore, wago budget kinde ka kinde. Koro awuoyo kaka japiny, ok kaka ng'at manya wacho ni en jalony, kech ok an jalony e weche. Kaka Kenya medo dongore, wadwaro ndara mathoth, wadwaro siptande, wadwaro skunde, wadwaro ineno demokrasia sani, wadwaro ni mondo wabed gi representation. Ng'at moket kanyo nya iwinjo ka PC Woda kalo ywak ni to ere kaka mjumbe madhi e yiero pod ni office nyaka chok yiero. Mane gima koro demokrasia katiba marwa oyango. To gima lit en ni kama pod adokie kwana tamalo 30 mar pesa mwagogo budget higa ka higa lale mibadhi. So aparo ni ka chieng' nwayud yath mar mibadhi e Kenya ka to gik mamoko gibiro bedo mbaka. Ting'eni sani yudo yath mibadhi tek nikech ing'eni japiny neno ni en asoya mokao piny ka kata mochiwo piny ka ok lich, en oneno mamalo ka. To kia ni kata mana yien maduong' manade chako mana gi kodhi matin. Ing'eni VOJ chieng' Madaraka Day ka Migosi Uhuru Kenyatta di wuoyo. Hapana achiel kuom gik ma jo Kenya biro rito mondo winjane kowuoye en wach mar bei mar stima. Ing'eni kineno higa mokadho ni neno kano golre mowacho ni mibadhi nitie kendo wacho ni onyiso jo Kenya ng'idgi duoko pes stima gi 15%. Mane giwacho ni ne gisetemo magitimo 70% to gimomiyo nok ginyal timo nikech ne ntiere ng'eni ne ntiere commitments mane gintiere godo gi private jok mathedho stima. Koro mago ne contracts mane pod ringo, ndikruok mane pod nitiere. Koro aparo ni sani Madaraka ne mogik nyako nyis jo piny ni to bech stima otimo nango. Nikech kano chako nitie nyasi moro manobedo Nairobi ka pap moger manyieno manosingo ni nengo teko ne dhi dok chien. Wacho ni dhi dok gi 15%. To ne giwacho ni gimomiyo nok ginya duoko 15 dichiel nikech nitie winjruok mane nitie. Koro ne gichako gi 7%. To koro sani nikech mae gikone mar Madaraka Day 2013 kano donjo king'iyo chieng' no kano wuoyo achiel kuom gik manosingore ni stima ne jo Kenya tedhi yudo ema ne koro gichako wach mar last mile connectivity. Manyiso ni project no ja Kenya keto mana 5,000 mondo mi otim ang'owa oyud stima. Koro sani kobro wuoyo chieng' Madaraka Day nyako nyis jo Kenya ni to ji adi magi connect bech stima chal nade to ka odhi mbele kaka en kowuok kaka Migosi Uhuru Kenyatta kama entiere omor gi gimotimo ne jo Kenya. Erokamano ahinya nikech sa Roslyn ibiro wacho wach mar Madaraka mogik Charles Odhiambo ang'eni wane hik siasa ne isetuome matin mopogore kod mane isewacho cha en ang'o mwageno tarik 1 chieng' tich adek jumani. Aparo ni mana kaka na wacho aneno ka Migosi Uhuru Kenyatta dhi longo ne ji kata dhi hudho ne ji gik mosetimore e bwo tende lek mane en go gi piny Kenya
kuom thuolo ni te kaeto ang'e ni obiro lieko jiwo jo Kenya mondo tim yiero makare. Kamoro ok obi luongo nying ng'at modwa ni mondo yier, ok obi kik ji par no bro timo kaka notimo mogik chani oluongo migosi Raila Odinga ni mondo a break protocol in baby wachie matin. Mano kamoro ok bi timore. Okabi buok koluonge to boka be buok ka okome migosi Raila Odinga thuolo mar wuoyo chieng' Madaraka Day. Porone kamoro William Ruto bende nyalo luongo jakom kar Raila Odinga. Mago te gin endo onyalo go kwano mar siasa nikech nyalo konye no wuon mondo wach ni dongi neno to gima weni wabro wuoye kawuono Victor mano mana pacha kaluwore gi wach Madaraka Day weni wabro wuoye wach lemo cha nikech lemo moro nyocha adhano muma wacho ni kiki ng'adne dhano wadu bura lakini nakwano seche tok sama ne ji okware ng'uono gi sama nodire ayany mokwongo nokotieko seche 9 ne gin seche 7 gi dakika 36 wich jawil Kanjiri wach mari mogik Charles wach na mogik erokamano Victor jothurwa korona ni kodwa waritre uru jokama gini nika gini chando ji waritre uru luor ne ini wuon iluongo ni self discipline en gima duong' mokalo kikirwak abuog rombe mask ne ng'ato ne sirikal ne nyawadu rwake ne ini wuon gi jok mihero luok lweti gi pi mamol gi sabun ne ini wuon gi jok mihero tim mano ne ini wuon gi jok mihero to maduong' mogik pod amedo jiwo oganda jothurwa ni yiero en gima biro to kalo to libamba gi wat to siko yiero kik keth kindi gi nyawadu nikech aparo ni kokayo sani Nyasaye osemiyowa thuolo kaka jo Kenya mar neno ni josiasa gi gipogore ga apoga paro kiny to gin achiel ka koro jalup duond bura mar UDA nyalo dar dhi bedo jakanyo mar Azimio inti tongo wadu nikech siasa nikech erokamano Nyasaye mondo rit erokamano Roslyn wach mari mogik mara mogik kapok atieko tang'eni ka Madaraka biro ang'eni jo Kenya nego ng'i matek gima migosi Uhuru Kenyatta dhi wacho nochako gi wach mibadhi ochopo kanye wach mibadhi wach devolution nokelnwa owacho ni wan gi counties onyiswa ni kaka no commit no bro ng'iyo kaka counties itayo be otimre kamano to mogik to wach health mano wacho ni obro miyo kata Linda Mama kata NHIF joyudo thieth malong'o be sirikande otimo kamano kotieko to kadwa tieko to mana kaka Charles owacho kampeno chako covid oseduogo waritre nang'o sami yudo tuo iting'o mane dendi jasiasa dok maode en gi medical cover maduong' ma ino kinyalo yudo in kiyudo tuo ibro thiedhi kanye to katieko to ntiere jawinjo wa maaga Nandi iluongo ni Chieftain Korir ogocho na kendo nyisa ni awinjo twak makende kata kok awinjo mowacho kora acho kagono ni nyaka gonero kamano wacho ni pilo chiugo kinyi saa 2 odwamna winjo kaka winjo twak makende akati ko tagone Nyasaye kamano ni mondo ritwa maber wik mabiro ni kendo jogo siasa maber waritre wapidh yien warom wik mabiro erokamano nya kuom winjo twak ma en omin Jack ma Ramogi TV okinyi makawuono Wood Nandi County ka kamano nyakoronga jwanga mae mokelo e giko matwa kod okinyi makawuono wantiere kod geno ni iyudo puonjruok moko manyalo konyi gima duong' mokalo en kwe mar timo kisera mar kampeni gi chung' mopogore ka achiel kod japiny maduong' moloyo en sama gimanyo tich no imbe wiki kwil mok timo gericha makelo ni yuto mapile kapile riti makawuono nyinga en vitotino makajo melojo wetewa mabene ne chano weche jogo picha jota chenro mopogore ye ka in bende japiny ma ine jatendwa nikech ikaw thuolo mari maneno wa ka achiel kod winjowa ubere kod kini maber